kadwa ni mondo mi idhi nyime ka inyiso ni to in iwuon ang'o ma iwacho e wach mar hik retire mag jopuonj mag mbalariany. Kwachaka twak nikech wasechaka kod Joel Obengo ka. Erokamano Joel Obengo, kata obedo ni ok awinjo twak ni te, to koro sani anyalo winji maler. An awuon anyalo wuoyo kaluwore gi gima ng'eyo gima profesa en, nikech ang'e thuolo makawo ng'ato mondo mi obed profesa. Kichako somo ikale okang' mang'eny, kendo an awacho ni nasome Kenya ka. Karibu nus mar ngima mara asetieko ka somo. Mondo mi ayud PhD no ok en tich mayot, to kendo area ma bende natiye en area ma very rare, nikech research mara en on malaria, HIV and gender issues. To kang'iyo kaneno higa mar retirement, an kuom pacha anyalo neno ni luwore gi jok ma in godo, nikech puonjo opogore ahinya, puonjo e university opogore ahinya gi puonjo e skunde mamoko. Nikech ok en puonj kende, ipuonjo nyithindo, itimo research, nitiere kata policy issues ma bende ibedo godo involved, to kendo moloyo mano, nitie networks makelo pesa e institution mipuonje. And loso networks gi ok yot, samoro inyalo timo research achiel kata higa 10. Ki supervise nyithindo to in bende in gi networks ni moa oko gi ka. And a lot of institutions ma wapuonje mbalariany, wapuonjo nikech research ma watimo ng'eny gi oko ema sponsor gi. Yudo ka sirikal oketo pesa matin ahinya e research. Omiyo ng'amiluongo ni profesa en ng'ama omako kama duong' ahinya e university. Kendo osho nyithindo ma ogolo oko mo supervise biro luwore gi en owuon gi experience mare mobedo godo, nikech nyathi migolo luwore gi knowledge ma in godo. Omiyo ana apromote ahinya professors. Nyalo yudo ka professor chopo higa 70 to wiye pod ler marach, kendo nyalo timo madongo. Koro mbako dhi adhiya nyime, to an nitiere gik mang'eny mabiro wacho bang' manyalo nyiso ni to 70 ni ober kata orach. Mane momiyo twag ni ber na kawuono. Erokamano George. Erokamano Nyangire Rose. Rose owacho ni pod en gima thoth mobro wacho e mbele ka, kendo ko wacho ni mage mamit makoro dwa wacho ni to 70 ni ober koso rach. Richo mage ni kanye?